Miche gi miche mag jowuoth ne onindo oko e koyo otieno ma piny orugodo kawuono e tesende mag idho nyamburko ka girito geche matero gi pacho e nyasi mag sikuku. Jowuoth go ma ochopo ma chomo gwenge mopogore opogore e imbo mar Kenya koro yudo pek kaluwore kod dhugruok mag mtokni e moko kuom apeyni madongo ma pacho kae. Moko kuom jowuoth bende ywak kaluwore kod nengo mar wuoth ma moko kuom nyamburko medo e ong'ala mamalo. Kodong' mana ndalo ariyo kende to ihingo nyasi mar sikuku, jowuoth ma opango dhi pacho mondo oriwre kod familia magi e nyasigo podi medo yudo pek e chako safar margi kaluwore kod onge mag nyamburko. Moko kuom jowuoth kod familia margi ne onindo oko e koyo ka girito kuom seche buora nyamburko ma onego gi idhi. Nimekuja hapa saa 12 jioni, gari yangu ilikuwa ya saa 1:30. Niko na watoto na nyeshewa, niko kwa mvua, naambiwa gari yenye inaenda saa hii ni watu wa mchana ndio wanaenda. Sisi watu wa usiku tuko hapa na hatuna mahali pa kuchikinga, tuko kwa mvua, tunanyeshewa na watoto hatuna mahali pa kusimama, hata mahali pa kuchikinga. Nimebook gari ya saa 2 naenda Mumias, lakini tumepata hakuna gari. Tuko na stress, hata mtoto ananisumbua. Lakini hatuna otherwise, inabidi tu tumengoja. Naenda Kakamega County. Nilikuwa hapa kutoka asubuhi mpaka saizi hatujatoka. Hatujui kama tutatoka hapa ama tutalala. Boaz Namkana, dereva mar bas mar Easy Coach ma en achiel kuom tesende mag idho nyamburko kama jowuoth mathoth ne oninde, wacho ni deko mar nyamburko ikelo kod dhugruok mar geche e moko kuom apeyni madongo ma pacho ka. Customer wanalia hapa, pia mimi nasikia uchungu kwa sababu sio kupenda kwetu. Na barabara kutoka juzi, kama mimi nimetoka juzi nimefika Kitale saa 6 mchana na nilitoka hapa asubuhi. Saa hii nimetoka Kitale nimefika hapa, saa hii ni saa ngapi? Saa 3 kutoka asubuhi. Saa hii ndio nimeingia. Bado magari zingine ziko kwa barabara. Shida sio dereva wa Easy Coach. Shida sio sisi management. Barabara ndio shida. Kwa tangu juzi jamu imekuwa mingi sana juu watu magari ni mingi sana. Etesen idho nyamburko ma country bus bende jowuoth opong'o ka thoth gi ywago nengo mamalo mar wuoth makoro gichulo e kindegi mag sikuku. Moko kuom johala manigi osike bende ywak ni gidiwo gi misikegi nikech nengo mamalo mar wuoth. Wamepandisha nauli sana. Lakini tunasema tu wacha tu tuende for vacation. Pesa tunalipa karibu 2,800. Kawaida inakuanga ni 1,500. Watiyo gi gari pile pile ka wabiro ka. Waidho Machakos nikech watiyo gi geche ma wanyalo yudo ka bei yot matin. To nyaka wayud gi mana Machakos ka. Koro sani kwa biro to wayudo ka bei oidho. To wan jo mizigo onge kata ka king'adonwa. Bei oidho kama wadhi gi siling 1,400. Wadhi gi siling adiwa 3,000 sani. Ewi pek mar wuoth mosebedo e apaya ma Nairobi kochomo imbo mar Kenya, jatend piny osingo ni apaya mawuok Nairobi nyaka Malaba ibiro chak yaw higa manyien mondo duok chien dhugruok mar nyamburko mahinyo bedo e apaya no ahinya e kinde sikuku. The commitment I want to give to you is that next year we will begin the construction of dual carriageway from Nairobi first to Nakuru, and then from Nakuru later, we will take it all the way to Malaba. We have already a program, and we are already in discussion with different companies on how that road is going to be done so that we can ease the congestion. Dhugruok mar nyamburko e apeyni madongo ma pacho ka podi nyalo medo bedo kaluwore kod kwan mamalo mar jowuoth ma medo dhi pacho e seche ma odiochieng' sikuku kayo machiegni.